mawuok oko. To kama ne nyoro likes of min Rex Masai gini. Gini mane gin tiere ndara. I didn't expect ni koro joka ne bedo ni gin goons. Mane dhi chapo ala kata mana piny mangima. Ne giwuok to ne giting'o mana flowers mane gidhi lei. Gi bandera mar piny. Gi bandera. Koro the biggest mistake maduong' ayudo ne Kenya ka kendo sani ma kinyalo bedo ni ng'ama ting'o bandera. Priority. Number one thing. The child is the government. Priority. Number one thing. The child is the government and the government is the child. Correct. Exactly. Koro nyaka ne ng'igi gi wang' malando. Kabisa. Ben mano be nyino konyo timbre nyoro dier nyithindo arita margi Suptande wala mane dhi mbele ng'ata mano chaponge to mano notim na well coordinated move ma ne gibedo nyaka protected. To what is it that was different gi mane dhi timbre Nairobi manyoro? Koro already the first threat was the press mane state bedo godo towards ng'anyo mane dhi timore. Just kaka ne nyithindo duogo dala. Moko ne ni half term ma kawaida, moko ne ni first half term, moko no wang'o skunde. Wan kanye mwalimu. Ero kai mana nya justice. Education sector ma Kenya kama chimane ne got a lot of threats. Nyathi Kenya madongo sani chaka gima ndik mang'eny moko ng'eyo. Ma king'iyo education ma Kenya nyaka ng'i matut. Ok onego wene nyathi education ma Kenya nyaka ng'i matut. Ok onego wene nyathi, ok onego wene janyuol, ok onego wene japuonj, ok onego wene government. Jang'wen gi nigi responsibility. Giduto gin kod ting' puonjore gi kao. Exactly. Mheshimiwa, iwinjo weche ma japuonj wacho gi eki. Iyie kode kosi pogri kode paro. Japuonj wacho weche ma pachgi ler ahinya. To anyalo mana medo kamoro matin ne parental obligation. Yes. Koro bedo ni japuonj ng'amo ng'eyo nyathi ahinya, sama japuonj nyalo luongi kaka parent to nyisi ni nyathini aneno ka bedo gi bam kama kaka janyuol owinjo bedo kendo wariere kabisa. But japuonj is a human being. Okane japuonj ma wiye rach manyalo kwado nyathi to extend makoro dwano tur. Samoro ng'ato nyalo wuok e ode entie gi issues and everything. Tinde nyathi ok en mar community. Tinde nyathi ok en mar community. Just as kada po join whatever just as kada po join whatever Mheshimiwa is saying. Mheshimiwa is saying. Mheshimiwa wacho. Anyisini Mheshimiwa wacho. Anyisini tinga ng'wen. Yes. Ema nyathi Kenya behave kama. Okay. To strike ng'wen. Yes. Ema nyathi Kenya behave kama. Okay. To strike mar wang'o school ok en gima chakore sani. In the year 1991. Yes. School milongo ni St. Kitts government to work. In fact the year 2000 government to work. In fact the year 2001 government no work ne loso task force. Manengi ntango ma wang'o school. School wang'o nango. Ango makelo gigi. Task force to go to report. Moko bedo implemented, moko ko bedo implemented, moko ko bedo implemented. Okay. Jondiko sidiko mang'eny, moro tini kiprop ondiko. Okay. Jondiko sidiko mang'eny, moro tini kiprop ondiko. Yune pocha ondiko. Chiwo report monego benete. To koro king timo maracha mogondore ma kelo anjao E kindoganda. E kindoganda tin gimoro makoko tang to jadoro nyaka remo. Okay. Onyadoro remo ng'ato. Koro ngi gigo diting didi dere eskunde nyiri iluongo ni lesbianism eskunde jowuoyi nyako ma dwani pende oriwre kod nyako wadi mano kendo gima ni eskunde moktango wuonda japuonj okay magik mosewinjo bwanda osaneno gi moro benti kin wuoyi gi wo ma wuoyi dwani pende oriwre kod pend wuoyi wadi exactly okay I don't know how that works